Kanisa mar apostol madalaka mane ine Teresa ratune development ode nade macha no filisika kitambo od ruoth manade mofilisisa macha ji nogore apenji sechegi ng'ano manoyudo ka en bishop macha noyudo ka yani mane an bishop pura tang'o manotimore kare momiyo tembe sani luwi ji nodhi ogore tok mane widhi winjo gimodhi otimore akala usi nodhi obiro yamo mapek kasto gi nyithindo matindo ero gisikre owewe udi te todhi oting'e ting'a ode kanisano modhi oyie dier nam ing'eni mano kelo na paro wach moro mama bati nonimo mano kelo na wach paro moro ing'eni kata ndiko jo-Israel ka nochako mila makoro nuwinjo dho makago e sinagogi ni ularo mama Pileskaria kilak mamedo keno e chudo mar kanisa mar apostol pura gino okela paka kendo rwako koyo kuomi kabisa sani owinjo bende yudo wargo kendo agombo ni kaber kadok Nairobi to mondo wadhi kodi an bishop maduong' mabedwa bedo cardinal to in ibedo deacon gi kilak mane madhi ng'eyo kaka sadaka donjo nyaka ing'eni to sadaka donjo nang'o to ane mag jodongo imedo kanisa waonge pesa jodongo kendo ka pesa jodongo to kanyo kata tiket to kane ka dhi miyi owinjo bed ni wadhi tiyo tich kanisa in tich mamiyi kanisa manyaki koro gimitim nikech koro kidonjo wadhi wacho mathoth donj na odi ka awinji wuora aneno gwedhe kata odi no ine kata kako chalo onge wach wuora erokamano erokamano Nyasach kuyo beda kodi erokamano kamano wuora wan gi yie motegno we wadonje ka yie wamako e polo wanane Jerusalem wanane donjo ya winjo ka ropi no ng'eny erokamano donjo kwe ot kanyo kamano ya ropi ni malo erokamano dogine ana se konyo sani koro do mana dhi Nairobi ka wuoda iluongo ni apostol evangelist omera misacho medore wande chamo nyaka majo dongo dhi go dabu sadaka ane madhi mako kane madhi bedo treasurer modo koro kunigi na chielo maber gi mu what the fuck they know I'm an artist yani sana wear mang'eny and I don't care I don't get you na kata en mana ngano ana sana ngama han you are coming from the head of the house auntie mafine utindu goto ne mana yawosi sit down please, can you sit down please? Okay. There's a chair here for you. Let me have a seat. Yeah, have a seat. We work so much downtown. Anyway, yeah. We are so much occupied. You know that I cannot talk with you without putting on my glass. Yeah. Let me put on my glass. Yeah, okay. Iwachuni ni graduate. Tunyocha oro school fee school. Me a receipt. Dad, I just graduated with a degree. No, ne temi wuna gidulu ni ke songo minenu minalo go lewi me winyo me wacho ma they affected go. They affected go. No ne wachna gi gidulu. Do you know what's this? Unajua yani do you know what this? Awacho ni na somo chon. This is gone. Kisongo ge makalo na tuwona gidulu. This is my degree. Azirate mo nyisini degree na ma. Yok manyisi no songo ma degree na. Le mi ginene. Iwacho na ngono. Ne, let me put it on. You actually you say graduate. I'm now graduating in Belenika in Kechi. You graduate yango. You graduate yango. I graduate. This is my degree. Do you see? How do I look? Do look nice? Please just come here. Do I look nice? Kneel down. Do I look nice? Kneel. How about you kneel? Who to kneel? Doggy bed kumani bed. Doggy bed kumani bed. Doggy bed kumani bed. Awachunia. Okibiru kama onderap na. Nikechana somo chon. Ineno wadu mantiri Nairobi. Mineno mantiri Nairobi. Milungo ni Kennedy. Sani ngeni an evangelist. Kendo dhi bedo deacon. Mano Kennedy man. Tawinjo kinyisa weche moko kama nono. Ni graduated for the music artist what. It was they got home. I'm an artist, by the way. I just want to say that I'm an artist, a rapper, I'm cardinally. Ani mimi wala kusema ani majimanga ani vitu chara tu. Please move on my eyes. Move on my eyes. Huh? Move on. So you are not happy?
Move on. Nange chon. In fact, no kidwara ka chon. Kene die mane nige chunyi. Nangeo. Move on. Kata sama na bi school to no ko bi. I knew. Ma graduation man mi wacho ni graduate di bag muti malich machalo kama kidwa kurudi masai na ile. You can never. No. Move on my eyes. Yani, Genje, an artist.